Mariango ni gine magimonjo mbui ma Kenya, kendo kagisingo ni thoth mbui ma pachoka pod biro medo bet kod ng'ikruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apaya mabor ne romo kilomita 860 e tong' ma piny Kenya gi Ethiopia korise kuom keto ne johala mag dhano yot mar timo ohandgi ka mono apisas mag rito tong' fwenyo timbegi. Achiel kuom okinde mag apise mag jomin buche sub-county ma Moyale, Harrison Kiarie, ogolo ywak no hand uso dhano thoro bedo e tong'no ka jonjorego eko tiyo gi lach mar apaya no e pando maling'ling' mag chenro magi, ka Harrison bende nomedo ni ohand dhano e tong' koro ketho winjruok e kind pinje ariyogo, Kenya kod Ethiopia. Harrison noyango magi e kinde yango chenro mar kedo gi kuo mar nyithindo kod weche mag daro oganda e boma ma Moyale. Harrison okwayo piny owacho mondo mi otwa kod tend piny Ethiopia. For human trafficking, it acts as both transit, source, and the destination. There are quite a number of factors which contribute to that. One of the key issues is unemployment. There is unemployment among the youth and among many, because of the drought, many people have lost their livelihood, they have lost their livestock, and because of this, many youths are becoming gullible and they can be easily lured into this, this trafficking syndicate. We also have, for the lack of better word, criminal networks that works along the border. Yes, they take bribes and they facilitate this process of, trafficking people who are coming from Ethiopia into Nairobi, into South Africa. The imams, when you're in the mosque, preach that child abuse is, violence against children is not good. When you're in the church, preach that. When you're in the office or DPP,